Aha. Los gi Teresa. Ateri. Ateri oyawre. Ichiew nade? Aya, fulri ane inyiswa nyingi kanisa mileme school misome gi grade maintie. Ayiga tieno. Asome yes. Aleme kanisa amani dad. Yes. Aja grade. Aya, enango mi kono audio ching makawuono Teresa. We. Aya, thuolo in mari. Nyasaye tuwa tori kata ero tuwa sojo. Monda, you drive my world for it. Oh, that's a world defender, my lead. Wanu magone ateri mosi yawa koso mos ateri kawuono ateri okong'io balance mare ya time walos gatieno donge be wuoko mabe ateri be wuoko mabe do we walos gatieno atieno Ruta kinya tiene. Rose Ruth. Ruth aya machiegni atieno machiegni fulinwa alafu inyiswa nang'o miikonwa kawuono Memory verse. Aya fulri mokwongo mondo wang'eni waloso gi ng'a kanisa ma bendi leme school ma idhiye grade ma intie alafu imiwa memory verse mari. Yeah, Ruth. Ruth. Yeah, Ruth. Ruth. Yes. Nyingi Ruth ng'a? Ruth Akinya tiene. Ileme kanisa mane? Gospel. Full gospel. Okay, full gospel. Isome school mane tija grade adi? Amabe primary. Mimi ko grade 3. Aya, memory verse mari wacho nade? My name is Ruth Akinya Tiene, and I have a memory verse. My memory verse comes from the book of John 13 verse 7, which says, Jesus replied, "You do not realize now what I am doing, but later you will understand." Amen. Amen, amen, amen. Opuonji nade? Ruth. Memory verse no puonjo wa nade? Nyasaye. Amen. Aya, mose jomoko adek. Mama wa. Kano. Gi baba wa bende. Yadnisendwa. Erokamano. Aya, amen. Aya, wan kod simu machielo, brother Bennett. Erokamano Ruth. Oyawre. Oyawre ahinya. Wawuoyo kod ng'a? Wuoyo kod Jonani. Koa obed dik. Iwacho ni iluongi ni? Don Han. Yes. Aya, kiwuok kanye? Ober, okay. Ileme kanisa mane? Aneno kanisa mar Buare? AIC. Buare AIC. To isome school mane in ja grade adi? Asome school ma Ober me comprehensive school. An ja grade 3. Aya, ang'o mikono odiochieng' ma kawuono Don? An gi mako gi Dave. Aya, thuolo in mari. Ngeche ariyo matinda par wacho niya. Timbe nyathi ema nyiso kite, omiyo inyalo ng'eyo ka kite ber kata rach. Mano jiwo nyithindo niya,
Geno kuom Nyasaye kata kikunjo gerayo kuom Nyasaye. Kenya sai wundi mamor. Amen. Erokamano Dawani. Aya, inyalo mose jomoko adek? Amoso mamwa kani ober. Amoso babwa kani ober. Amoso ankoa Wilfred kani Nairobi. Gidawa kani Mireo. Erokamano. Erokamano. Aya. Oyawore Akinyi. Akinyi. Aya, wuon Akinyi wenu Akinyi walosgo? Ero. Akinyi machiegni, ichiyo maber? Aya, fulri ane maber, wang'e nyingi, wang'e skul misome. Aya, nyingi Akinyi ng'a? Nyingi, wuon Akinyi, wenu Akinyi mondo walosgo? Gift Akinyi. Aya, isome skul mane? St. Pascalia Naya Primary School. Ija grade adi? Grade 1. Ileme kanisa mane? Kayombi Alsa. Aya, machiegni iko nwang'o kawuono? Memory verse. Aya, wachnwa. My name is Gift Akinyi. I have a memory verse. My memory verse comes from the book of Proverbs chapter 22 verse 24. It says, don't make friends when people do as hot violent tempers. You might love their habits and not be able to change. Amen. Thank you. Opuonjo wanade? Akinyi? Memory verse mari no puonji nade? A school. Aya, mose ji adek? Aya, imoso ng'a gi ng'a? Joseph Odhiambo. Emily Odhiambo. Kevin Omondi. Erokamano Akinyi. Amen. Iwinjo ka Akinyi odhumo Kisumu. Tegno maber kabisa. Akinyi otimo maber to jing'eno ja grade 1. To Kisungu mowacho. Timo maber kabisa. Amen.